kode maketo tiji kama nade king'iyo mbele king'iyo kitich midwa timo. Lidhi en wich kuot maduong' ahinya nikech wate joma noseket te makoro igologi jogi te ne at some point ka barua ni nobiro noyudo gi osiptal. An nacholo mine by that time. Koro ipenjori apenja ni to nairoga nursing kabisa. Koro kana neno barua ni wacho ni magi to kurang'o. Nursing ochako timwa nade kendo ni. Ochako timre nade. To nursing en course moluor kabisa. Nikech after medicine en mana nursing. Magi jo A's, magi jo B's, from B+ and above. Ng'ani ka enikete idang ni kode kawuono inyise ni dhiyo, kiny inyise ni duogi. To you expect no handle ngima dhano. dhano. You expect no handle ngima dhano. Koro iketo ng'ato e kamoro mowacho ni kata ka ji nene dala kucho wacho ni somo no joma riek go be onge gima konyogo. Nikech sani asebedo dala wiga achiel. Kogola sani kabedo revoked, recalled. Adhi bedo kenda another 1 year, mago 2 years. Ting'eyo nursing ok en ka education maka kinyi tieko kati chope for dhia tinyalo yudo tich without TSC number. Nursing nyaka yud license. Mabende ko yudi ki practice maonge license ibiro ni abira higni 10 itwei. Koro en ketho sawa. Nikech asebedo higa achiel dala koriemba kenda dhi chaka bedo higa machielo mago higni 2. Koka achak bed koka keta internship next year. But in internship be dhi 1 year. Mago higni adek ka onge license. Matino kanyal practice. Kodi chalo nono. Mano is the difference between nursing gi courses mamoko. Emomiyo kata kiwacho ni ceremony mar 2 hour miyo ng'ato bedo dala 3 years. Konge gimonya timo nikech okinyal practice. You can't without a license. And license okinyal yudo kokidhi internship. Koro mane kama pek wuoke kabisa. Matini koro nursing career nani en ochung'. Koro wakete on stop. To gimidwa timo sani be onge. Gima koro idwa timo be onge nikech skill mani learn school ka jonyuol bende tegemea ni wuoda timo nursing. Dhi konya mbele ka sano osetieko school anasetieko rakode. Mokoro in mi support siblings madala. Makumi nyadhi goyo rak to podi onge license be podi onge. Nikech kitemo to maki. Jom health biro ni to maki ya makasanend onge kumitero gie. Nikech en tok chik. Koro mane shida maduong' ma wan godo. Nikech posting mar internship bok tim redri e higa kaka chon. Sani en mana July. Matiene ko kadho wasani warito July machielo. Yes. Clinton kawuono bago ng'anyo. Ne intie kanyo. Nyiswa ni to paro mane